Nikech kaka Olympic, wan nyo wasekawo hatua. Mwakawo hatua koro kamodong' en mar serikal. Nikech issue mar uniform, what we design, onge janyuolwa nikech wang'eyo yuto mar jonyuolwa. To wang'eyo kaka ofuko chal sani, economy mar Kenya mzima, to wang'eyo kaka kila mtu anapitia magumu. So kan, wan kaka board of management gi jonyuol nyo wawinjre niya, uniform wa onge midhi nyiew Kenya uniform. So long as ni nitie iloso locally, and most of this uniform, 95% iloso kod jonyuolwa, nikech wan kod jonyuolwa mong'e tweng'o, wan kod jonyuolwa manyalo timo gigi. So onge uniform kata janyuol manyodhi Kenya uniform. Simple ikijiji kata ng'at manyalo twang'oni. Nyathi odhi school. Un nok uketo karu e skul kacha mar mondo mi iket ne janyuol ni aa nyaka inyiew mana uniform e skul ka? Onge. Eh. Gima nyo wawacho en mana color. Wadwaro ni nyithindo obed e uniform achiel. So idhi itwang'e kendi, idhi igole kane, but not Kenya uniform. And most of them, like an nyo yudo uniform at 300 shillings, blouse ma nyathi ma nyako. Ma Kenya uniform is 1,000 shillings. So that is another way ma we came up with mondo okony jonyuol opunguza gharama. And then nok waketo no particular place ema nyaka idhi ng'iye. So long as ni inyalo yude kamoro amora or inyalo twang'e, nyathi odonji school. Cha muhimu en